Be concerned. Weche moko nyakoro Magajuanga en obila e kaunti ma Busia omako jago moro ma itudo kod ketho mar rocho ratiro mar nyathi moro manyako ma jahigni 9 kende. Kolore gi OCPD ma Samia mano Richard Moracha en achijno ma jahigni 44 mawuok e gweng' ma Nabutuki e kar chung' od bura ma Funyula itudo kod ketho mar rocho ratiro mar nyathi manyakono e yor bedo kod achiel e yor achuna. Kolore gi lipot bende ne nyathi manyako nogolo en ni jagono ma bende en owadgi wuon gi manyaka gi sani prodine tesendo bila ma Siopot mayudore e kaunti ma Busia kono ne owacho ni owadgi wuon gi no ne owuonde ma ochwelo kod riyo mag ng'ango kaito bang'e onyise ni kik onyis ng'ata ma pono ni ne okawo okang' mar timo mano to ne osingo mar nego rawerano. Tim kamano notimore mana bang' jumbe 2 kende bang' ka odialo buche ma Port Victoria bende ne oseng'ado ne jago moro ma jahigni 31 noseng'ado ne jago moro ma jahigni 31 ma bende japuonj e gwenge ma kono twech kuom higni 25 ka itude kod ketho mar ne rocho ratiro ma nyathi moro manyako ma jahigni 14 kende. Kata kamano jagono ma nyaka gi sani odine tesendo bila ma Siopot igeno mar biro chwale nyimore buche odiochieng' ma kawuono ka itude kod ketho mar bimbo.